E gwenge mopogore opogore sub-county Mawendo dwaro mondo mi piny owacho ne ni divisions, location kod sub-location duto manyien momigi ochako tich mondo giyud yot e chenro mag piny owacho. Mana kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, jopiny opwoyo piny owacho kod jaod bura Mawendo kuom neno ni giyudo divisions, locations kod sub-locations buora manyien. Kuom kinde machok mokalo piny owacho osepogo moko kuom divisions, locations kaachiel kod sub-locations mayande dongo kendo ne miyo oganda pek mayudo chendego mag dongruok e sub-county no Mawendo. Kata bed ni moko kuom divisions gi kod locations pok oyudo jotije sirikal ma ochung'negi, oganda wacho ni jotijego mag piny owacho moting'o jalup county commissioner kata DO ma osebedo ka ioro kendo chwalo chendego mag dongruok ne oganda machiegni kodgi. Chief nitiere ma nyocha chief ma nyocha nene act kaka assistant chief gi ochorgi gi pod gine magi act kaka chiefs mawa nyocha gisetimo penj koro warito mana duoko ma wuok kuom sirikal koyie ng'ama hape olwar biro yudo tich. Division madede kuom ranyisi opog diriyo kendo sani nitie division manyien moong'ere kaka kuja ma irito mondo koro chak tich. Marwa setimo matek kod some people from national government magi kelo nwa division kuja ma division makuja oningo bi yawe piyo no mero location achiel ni Kogelo West to ne wan gi sub locations ariyo bende awachni ne gin adek koro ya adek achiel makoro oketnwa location sub location ni koro miwa nyaka sub locations adiwa adek. Mama no washukuru kabisa wagoni sirikal erokamano kuom parowa mondo gipognwa division nikech ne wabiro mabor kwa kuonde mwae kaka koro jo South Sakwa ne wa kuonde mabor wa Pehil wa Ulanda wa Nyarago to koro seche gi wan gi division wa koro weche te mwadwa wacho wabiro wacho kaka jo Mariwa kaka jo South Sakwa manene okawo ndalo mang'eny mondo otim. Mae osekelo geno mathoth kuom jodak Mawendo ma osebedo kawuotho ndao mabor kamanyo chenro mag piny owacho. Chone wayudo services Mawendo ka to Awendo gi kuonde wago ne mail 11 koro ka gigi okel machiegni jopiny oyudo konyruok wa mor ahinya. Ma services mage ji koro bedo machiegni kwa wuotho ka ng'ato na kuoyo kodalo kadidede na bet kabor kodhi dwaro services mag sirikal. Kuom mano wagoyero kamano sub locations bendo medowa ma Kadera Lwala koro yudo sub location Kadera Kuoyo. Riwruok ma jodonge sub kod Mawendo ka hotel kod Nathan Otieno Witi wacho ni chuogo divisions, locations kaachiel kod sub locations manyien e sub county Mawendo dhi miyo gibedo kod yot e yudo chenrogo mag piny owacho kendo chugo tije ne oganda. Pogonwa sub location miluongo ni Waora sub location gichako gimiyowa Kue sub location gichako gimiyowa Rabondo sub location mago gik manyocha onge koro miyo giketo ne jopiny tich machiegni. Gombo margi ni mondo koro piny owacho koro orne gi jotijego mag piny owacho moting'o jolup county commissioners kata DO e divisions manyien mosechuogi kod ruodhi ne locations kaachiel kod jolup ruodhi ne sub locations manyien mosechuogi e gwego mag Awendo. George Juma, Ramogi TV.